Kena gichak penja, kena gichak duoke gi Kiswahili. Nani amefinywa? Eh, gik mopogore opogore, sectors mopogore opogore. Watu wamefinywa. Kata baba notwe mana higni 9 kakedo ne jopiny. Koro gini kara kila ng'ato ok nyal wacho mare. Nikech kochako wacho magwa to wabo nyise ni kara ochak higni 9 otwe e jela. Eko ang'e ni en gima eko koduogo nikech ng'ama odwa filo tiende to osebedo e jela higni 9 kakedo ne jopiny. En mare samoro wacho mana. Lakini en ratiro mar jo wuok nodwaro mondo obed party leader mar ODM. Lakini an gima wachoga kendo anuoye kawuono amer ni an gi chairman mar duol ka. Ni sama ji pogo gigi nikech Joho dwaro ni obed party leader. Oparanya dwaro party leader. Jakom to oselemo ne dhi yudo chairman mar African Union. Ere luo interest e gigi ariyo gi? Nikech king'iyo kata kaka Azimio kocha, Kalonzo osewuok ng'wech gi Eugene gi Jamurang'ane. Gi Eugene e running mate mare. Former governor wa Murang'a ni. Mano Mwangi Ria. Mwangi Ria. Chal ma mano koro e chief cabinet secretary. Ruto ni kacha gi Gachagua. Duond jaluo pok owinj kumoro amora. An gima wacho ni sama jogi dwaro ODM diere ni gidwa poge between Oparanya gi Hassan Joho. Joluo ka ber onego bed ni wasechako wacho marwa ni irreducible minimum marwa matin mogik ma ng'ato ang'ata madwa biro irwa mondo wamiye support onyiswa ni omiyo wang'o to an gi pacha aneno ni irreducible minimum matin mogik onego bed ni deputy running mate mare mondo kik walal e siasa mabiro mbele nikech chal ka gima koro ji pogore kawo gik moko to kar kaluo kendo maendi ok ni mochache chama mae gima iwacho kaka community, kaka nyuola, kaka oganda. Ng'ato wacho ni maendi e gima omanyo matin mogik ka baba waonge odhi AU nikech sama jogi pogore gi gini gin manyo interests mag-gi to interest ma jaluo kik bed ni wan koro wan spectators e national politics or national arena kae ni koro irito mondo ng'ato obed minister, president omiu minister or omiu PS ni mano emokwanyo. Nyaka ulos mesa no un uwegi nikech king'iyo Kenya ka kura mar jaluo ni malo. Jaluo ema kelo passion, ema kelo favor, ema kelo kala e siasa ma Kenya ka. Ni jogi biro yudore gigi te kanono kama to gima oyude to onge yawa. Ne gima ng'ato miyowa ng'ato promise wa onge. To kwasekawo campaign mari ni jaluo omako campaign mar ng'ato ang'ata kuom jogi te. Ibiro neno ka campaign no wang'e lokre aloka dichiel. Nikech jaluo dhi kelo favor gi passion gi kala gi numbers e campaign. Kata thumbe miwerogi. Jaluo ema wero thum mamit ma joka Kabila nyaka Okuyu mielo thumb jaluo kochopo ndalo siasa. Mag campaign. Mag campaign. Ji te wero gino. Wadhi miyo gigi te nono kama. Ni gikwa te mwan godo, wadhi miyo jomoko to gima gimiyowa onge ni ng'ato bo miyi CS kata PS minya riemb tich sa asaya. An awacho ni kaber to joluo sani ema koro wan be wachak wuoyo nikech gima nyaka wa accept ni kuom jomochung' gi te kata mamanyo gigi te onge ng'ama nyalo yudo kura mang'eny malo mane Raila Amolo yudoga. Gi pacha ok ane manya yudo mang'eny malo mag Raila. Manyiso ni kata kwa invest e jogi be ginya chopowa kuma wadwaro ni. Koro wang'iuru ni partner mane manyalo yudo go kura mang'eny monya mayo Ruto kura. An ing'e nawuotho gi Jimmy Wanjigi tawacho ni Okuyu kwa miyo presidency to wan wakawo deputy. Deputy. Nikech onge ng'ama nya chung' president kata an Willis Otieno dak achung' president gi kawuono pok achopo level ma jakom ntiere cha. Wamiyo Okuyu president an akawo deputy kata jaluo moro obi opiem koda deputy ka Wanjigi ka to wagolo kura 60% atamalo 60 mane ogone Ruto kura wamaye wamed gi mekwa gi wawuok e chuodho from zero to B to en inyise ni dhi manye kumoro ok obi yudo replacement vote mwamaye go. Joluo oluoro ang'o e gigi duto kama iwacho ni ero po nono ok gida nyiedhore e lela ni ero wan koro wada kawo kare Luo. Wasewinjogi ka giwuok oko kata Mbadi mano jatend kweth man nok e